Piny owacho lando ni oketo tenge siling bilion 2 mar kedo gi midhiero mar oro kod kech ma okwako gwenge ma pacho ka. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua ema oyango mano ka olero ni piny owacho menyo neno ni oganda jo Kenya ok oyudo pek e kindegi ma pod oro timo limtidi. Ne oloso e romo mar lalruok ewi lwenj kedo gi oro kod kech kamoko ni sekta duto ka oriwo mago mag ji giwegi ni kod ting' mar jiwo sirkal lwedo e kedo gi midhiero no. The government has availed Kenya shillings 2 billion, which is available. Again, I think CS, now that you are settled, you need to review counties that were not in a SAL that needs to be brought on board. There are counties that have suffered over the years because they are not in a SAL. From the presentation by the Meteorological Department, the situation is not getting any better. So we must be prepared to deal with emergency issues and long-term solutions that are sustainable. The President has already pronounced himself that the way to go is to run away from rain-fed agriculture to irrigation and to focus more on water harvesting, which is being done through PPP.